kila game yetu sahii bali imefikia ni final. Tiego klepe matuge league maduong mar KPL gi mano mar NSL ka tudore gi weche mag lesen mag CAF orumo ayanga odichieng' ma kawuono. Tiegruok kaka kawuono ne rango kaka riwruok mar CAF tayo yudo lesen mag klepe kokalo lony manyasani kata club licensing online platform miluongo ni CLOP. Jokanyo bende noyudo thuolo mar ng'eyo yore ma ginyalo tiyo godo mar yudo lesen maggi mibiro miyogi thuolo mar tugo e league mapacho ka indi kaachiel gi tuke mag pinje Afrika. Tiegruogno ne otim gi CAF kotelnegi gi Emmanuel Dasuberi, Hamza Suruki kaachiel gi Miguel Rivera. Klepe matugo e league maduong' mar Wakeini gi mano mar NSL biro chako tiegruok margi odiochieng' makiny. What I've learned today will give me a plus so that I can also upgrade my papers, starting from sporting criteria, marketing part of it, infrastructure, and it will also enhance the entire football fraternity or teams to make sure that they comply or move from where they are to another level. There are issues questions which are arising from the members, the executives, club officials around data protection, about availability of the system, can it be hacked, what are the rights, all those technical terms were being taken care of, but also to understand the bigger picture of why club licensing and the basis behind it and what they need to meet.